omenda mar NGCDF en dwaro mar jopiny ma ok en dwaro mar jotelo kata jogo mochung' ne komiti mani wacho ni ichuogi kar chung' od bura matayo omenda mar NGCDF. Erokamano ahinya. Mokwongo akwayo jood bura wetena ni nitie gimoro ni open door policy. Ma ka in e ofis to ng'ata modonjo nyaka yiene neno jok matiyo ofis kanyo. Koro an kaka ofis mara mar NGCDF ma Kibra constituency iyawe chakre saa 1:30 nyaka saa 11:30. Kendo ng'ata modhi kanyo oyiene constituency manager na ni kanyo permanently, communication manager ni kanyo to gi HR gi jogo te gikawo weche jopiny gima jopiny dwaro notimre. Onge ng'ama igeng'o kendo onge. To gima dwa wacho maduong' en ni wan kaka jobura kapok wachako timo projects mokwongo nyaka wabed gi miluongo ni strategic plan. Strategic plan ni ema dwa nyisowa ni higni 5 ma wan go kanyo ang'o ma wadwa timo ne jopiny. To kapok waloso strategic plan waluongo ji ward ka ward, jok ma iluongo ni opinion leaders, jok ma ong'eyo gima jopiny dwaro. Tubedo go uluongo chief, uluongo police, uluongo DCC, uluongo youth, uluongo mine, uluongo jodongo. To uloso aput matin. To duol ka duol wacho ni ka gima theko en kama. To gigi kao mikete strategic plan. Koro strategic plan ni ema dwa nyisi ni gweng'ni to winji tim ne geng'o. To priority mari en ang'o. To wawinjo gik ma be jopiny wacho kaka ng'iewo ne police geche. Iyudo ni moko mago ok gik moyienwa timo e CDF ka. CDF ka wan gi chike nikech wabedo audited. Koro gik moketwa ni timo e CDF ka ema nyaka tim. Ma kopo ni timo moro oko to Auditor General biro penjo ni tang'o omiyo ma otimore. Kata mana mond liete ok oyienwa tiyo gi pes CDF. Makine wakonygi to wakonyogi kaka wabunge e yore wawegi. Gima wakonyogo mond liete ni wakawo nyithindgi modong'o to wapuonjo gi pesa mar bursaries. Mane kaka wanyalo konyo mond liete. Ibro yudo ni kaka koro kamari to gima lich ahinya ni tho ng'eny. Koro ka tho ng'eny wan kaka korwa nyaka kawo body Nairobi ka miter dala. Ng'eny ji paro ni owinjo CDF kony e weche liel. To magi ok oyieno. Watimo mana kaka wabunge wan wegi. Ma koluongi tigolo mana mchango ni kaka digole ne watni moro mokier ma dhoge oleng'ore. Omiyo mano ok nie e gik moyienwa timo e CDF ka. Koro CDF ka nigi limitation. En mani koro wan kaka jood bura wan gi jakom ka. Nitie gik mathagowa mwaparo ni bende winjo giwena watim. Kaka sani gigolonwa wach sport ok gidwa watim. Ting'enyi jopiny ohero weche sport go. To noterwa court ni mano ok function marwa. Koro wanidwa ni watimo mana gik ma national government timo. To gik mobedo devolve